Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. En kanyo sa adek e wang'e mana kaka nasingo ni ka umolo sa adek abiro duogo ka kod weche manyien mag ng'end weche mokwongo ka uthuond wechego. Jatend piny Kenya William Ruto ochuoyo koke e chik mano mar loko osuru ma bende ijuogo e mwandu mago mag mauta e pacho kae. Duond bura mar ODM koni ok gichungo twak gi duond bura mar UDA kendo pok ne gichako twak mora mora kod duond bura mano mar UDA. Ni koro wachungo gima pok ochakre. Ok inyal chungo gima pok ochakre. Inyalo na chungo gima dhi nyime. Governors omisiem mager pino ewi rem chopo e nyim od buch Senate mar mondo mi odadho gi kautenre kod yorno mano mabende ne otigo kod omenda jo Kenya. Governor na governor wote, sisi kama bunge, we shall not compromise on oversight. Bed koda nyaka giko nyinga Nelly Achieng' Ndhine jaloko mar Bella Achieng'. Jatend piny Kenya William Ruto ochuoyo koke chik mano mar loko osuru mano mabende ijuogo e mwandugo mago mag modhi mabende dho ngere luongo kata dendo ni Value Added Tax Amendment Bill 2026. Ne ochuoyo koke e kar jot mare mayudore bore Nairobi kocha, gino mabende biro bedo ka duoko piny osuru makamano kawuok e atamalo 16 nyaka atamalo 8. Mae bende dhi reso jopiny e wi nengo mano mag modhi mabende sani to koro ne omedore e pacho kae. Paro ni ne ochwal kata ne ochwal e od bura kod jatend kweth mano Manok Kimani Ichung'wah. Assembly to place before you this vellum copies, 6 of them, of a short bill, only 2 clauses, but very impactful, called the Value Added Tax Amendment Bill 2026. This bill, Your Excellency, was introduced in the House by the Deputy Leader of the Majority Party, the distinguished member for Kilifi North, on behalf of the Majority Party. Your Excellency, this bill follows a dispatch that came from the National Treasury, dated 10th of April, which advised that His Excellency the President request the National Assembly to amend Cap 476, that the VAT Act, so as to cushion Kenyans from the possible effect of the rising in petroleum products, Your Excellency, rising costs of petroleum and petroleum products, Your Excellency. The bill, Your Excellency, was introduced the 17th, Your Excellency. The bill was introduced and passed in a record time yesterday on 16th, Your Excellency, in all stages, first reading, second reading, Committee of the Whole House, and third reading. Wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod mikai mano mokwongo Mama Rachel Ruto odiochieng' mano ma kawuono ne orwako e par ker jopuonjre mago mabende ne ochwalo were magi kata talanta magi e tukego mago mag drama. Kabende e tuke maket koda mago ochwalo e par ker e kidieny mano mar 64. And we will continue to work together in this space. I am very, very proud of this event. When I told my good friend, this small girl, Talasha there, when I told her that I am looking forward to enjoy a play, I did really enjoy the play. Ilikuwa ni gari ya nini?
ya kucheza, sio? Hiyo gari ambayo shule ya Diligent Wheels School. I want to say congratulations, Diligent Wheels Schools. You did a wonderful job. I mean, sitting there, I saw the thread, you know, that you have built into that play, from a broken car, you know, to the power of agreement and the power of unity that not only fixes the broken car, but also brings people together, brings new ideas, and even makes a better car than the one that was broken. I think that script could not have spoken to us as Kenyans as powerfully as any statement could or any speech could. That indeed it is possible for us to transition from what the script taught us. Oyudo kanyo ni ogai mano mar duond bura mar ODM Laktar Oburu Oginga owuok oko kendo okwedo weche moko mago mabende osebedo ka wachore ni gichungo chenro mano mar twak kod duond burano mano mar UDA, ka bende olero ni onge chieng' ma bende ne gisedonjo kata chako twak moramora kod duond bura mano mar UDA. Bende ne otwak e kaunti mano ma Kisumu kae kod jofwamb weche, kama bende ne otiyo kod thuolo makamano mano mar siro weche go kata parono mano mar zoning, kama bende ne oluwo ni kaka duond bura ok gibiyie mar mondo mi duond burano ma bende gibedo godo kod winjruok obed kata ochung' gi jochung' e kuondego ma duond bura mar ODM nitiere kod mbi. Makata opapla moka neno ka ndiko kawuono ni twak manyicha wan go gi jo UDA ni koro wachungo gima pok ochakre. Ok inyal chungo gima pok ochakre, inyalo na chungo gima dhi nyime. Emomiyo sani kore ka yiero bende pod en higa achiel gi wiye nyaka wachopie. Emomiyo jok madwa dhirowa garaka mondo wadhi garaka onge. Magi mana gik mane wawacho ni wadwa chako twak gi jo UDA, to magi gik ma biro bedo e agenda ma joma technical pod los agenda go wabiro keto gi mondo gibed abeda public ma ji te mondo onegi ni magi agenda modwa dhi lose. Ok gin gik moko mibiro pandi e bwo mesa wadhi lose. Koro jowa ma bende biro dhi lose be pok wayiero. Kwek wadwa yiero yawuoyi mabith madwa dhi twak. Koro jok moko ma samoro nyalo paro ni kata ni party wan osemuony, gima kamano onge gima kamano. Ka wantie ka wan wang'iyo na interest mar jopiny kendo warito interest mar jowa, to gima wang'iyo kwadhi nyime gimiwacho ni zoning ni ma ji wacho ni, to an tawache kaka party leader mar ODM ni en to nyaka obi obedi agenda. Nikech jok mawacho ni kik obedi agenda go gito gidwa we waduk. Gin giparo ni ka zones mamawa ma wanie gi wajumbe wa ni makaka koro dalawa ka ni wabukre ni dalawa ka counties ma wan ga 4 gi ni gin wadog wawegi ni kendo jowa ma wan ge mwadwa bedo e partnership mar coalition mwariwre go kwadhi nyime ni be kendo dogo chungo jogi ka. Wan gima wawacho ni ogin ok wanyal yienegi mondo gichung jogi ka, to gin ka gidwa chungo ji to gidhi gichungi, nikech wabe ok obi dhi chungo nandi, ok obi dhi chungo. Kapod warango weche mago makamano, wayudo kanyo ni moko kuom jotend dini mago mabende wuok e gwenge mago mag Nyanza owuok oko kendo gisiro paro mano mar zoning, mabende giwacho ni dhi tego duond buche e yono mano malich mabende iwuoro. Kane gitwak e boma mano ma Kisumu kae ka hotel negi kod Askofu Ogonyongede, jotend dini go ne wacho ni zoning bende en achiel kuom yorego mago mag nyiso demokrasia. Bende ne gikwayo jotend siasa mago mabende wuok e gwenge mag Nyanza mondo migiti kanyakla moloyo to kod piny owacho mano mamalo mar neno ni gichwalo dongruoge mopogore ne oganda jo Kenya moloyo to mago mawuok e gwenge ma Nyanza. On the issue
of zoning, we are of the view that it will greatly help in strengthening political parties within the areas where they have strength. We are appealing to ODM fraternity to unite together in favor for development and peace. We join together to say that we are of the opinion that the issue of zoning should never hinder democracy from taking place, where political parties who are not part of any political agreement with any political party should be allowed to field candidates in regions they want to do so. And we know that in Nyanza, the biggest party is ODM. But we also see the wrangle that is going on in the ODM, and we are not sitting pretty. We have issues with it. But we want to urge all our MPs, it is good that people reason together, it is good that people come together, and at this moment you are decided to work together with the UDA. But we want to ask you that you don't give up things easily, because you are the drivers, and behind you there are so many people. Paro mano mar zoning pod dhi nyime kelo twaka mano mathoth e pacho kae moloyo to e kind jotelogo mago mag siasa. Kane gitwak e gwenge ma Mabera e Kuria West e kaunti no mano ma Migori, Woman Rep ma kaunti ma Migori moluor Fatuma Mohamed ne osiro paro mano mar zoning, kama bende ne okwayo jotend siasa mondo mike giluor zoning, ka wacho ni zoning en gino mano makare. Paro maket koda mane osir kod jaod bura Otiende Amolo. Kuna wale nia yao ni ODM ikombanye na UDA ndio waivunjike waingie kwa bedroom. Na tunasema Yesu yupo na tunamwabudu Mungu tunayemjua. Tutagombana ndani ya bedroom lakini tutaelewana. Zoni niko tayari. Isiwe zoni niko tayari. Si nilinyang'anywa ticket na niliingia na independent. Mbona hao wanaume wanaogopa? Hao wanaume ni waoga aje? Leteni hiyo zoni. Mimi nasema leteni hiyo zoni. Ukinyimwa ticket kwa chama chako kipenzi, nenda independent. Ambia chama tukutane mbele. Si nimekutana na ODM mbele. Na leo hii navaa nguo yao. Kwa hivyo ukionyeshwa madharau, enda na heshima yako, rudi nyumbani baadaye. Kwa hivyo hata hapa Mheshimiwa Robi alishinda na UDA. Nataka kuwauliza, mnataka mtu wa ODM akuja asimame na Mheshimiwa Robi? Mnataka? Hiyo ndio zoning tunasema. Kilichokulwa na UDA ibaki ni ya UDA. Kilichokulwa na ODM ibaki ni ya ODM. Hiyo ndio zoning tunazungumzia. Lakini ukinyanyaswa umekubaliwa kwenda independent. Mimi niko independently ODM. Mwingine aje independently UDA na maisha iendelee. Hii story ya zoning ni nzuri na pia ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu inapunguza demokrasia. Lakini kuna wakati ina promote demokrasia. Wacha niwaambie kwa mfano. Baba when he was alive, hapa Migori alituambia there is no way mnaweza kuchukua governor, wale majority wachukue governor, wachukue deputy governor, wachukue women rep, wachukue senator, wachukue kila kitu. Kwa hivyo kuna sehemu zingine inabidi useme tuko wengi, kila mtu lazima apate. Hiyo pia ni zoning ya aina nyingine. Lakini ile mbaya pia ni ya kusema sasa, kwa sababu tuseme eneo ya Siaya ati only ODM is popular, alafu nachukua wale hawako popular, alafu naambia watu ni huyu ndio lazima uchague. Kwa hivyo inaweza kuwa mzuri, inaweza kuwa mbaya, lakini la muhimu ni hivi: hakuna haja kwanza kubishana, iwe kwa matanga, iwe kwa press conference, iwe kwa mali kama hapa penye tumekuja kuchanga pesa. The place for those kind of talk is in negotiation. We must have, and I've always insisted, a structured negotiation. Come and say why zoning is bad. Come and say why it is good. Tutaelewana.
To bende wado kanyo ni Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ogolo siem mager pino ne governors mago mapacho kae ka owacho ni ibiro kawnegi ondamo mager ka gidhi nyime buono rombe mago mabende ichiko gi godo mondo mi gichope nyim od buch Senate mondo mi odadhogi e yono mano mabende ne oti kod omenda jo Kenya e pacho kae. Wetangula owacho ni nyaka gichopi e nyim od buch Senate mano mar duoko penjo mabende kamiti no nitiere go. Governor na governor wote, sisi kama bunge, we shall not compromise on oversight. We will not compromise on oversight. For whom much is given, much more is expected. Huwezi kuchukua mabilioni ya ushuru ya wananchi na ukiulizwa hii pesa imefanya kazi gani, unaanza kupiga kelele na kusema siwezi kuja kujibu maswali. Lazima wote wakuje bunge, na Senior Counsel Otienda Molo, you are the lead of my legal team. You must now establish criminal sanctions for those who avoid responsibility and accountability. Kwa sababu hii pesa sio governor, ni ya nyinyi wote. Na tunataka pesa ikipewa governor, he is only but a public trustee and a custodian of public good. Akiteleza lazima achibu maswali. Riwruok mano mar jochiw thieth mano Kenya Union of Clinical Officers dwaro mar mondo mi olori mapiyo kaka nyalore od thieth mano ma Ishiara level 4 mabende giwacho ni chal mare nitiere kama rach malich miwuoro. Giwacho ni od thiedhno ok chiw thieth mano mowinjore ne oganda momolo kanyo mondo mi oyud thieth e yono makare kendo kata yedhe onge e od thiedhno. Mana kaka ileronwa kod jofwambo marwa Brenda Agenyo. Kenya Union of Clinical Officers KUSO ma en riwruok mar jochiw thieth e pacho kae dwani olor mapiyo kaka nyalore od thieth ma Ishiara level 4 ka gikoni chal mare ok ber kendo chenro mag thieth ok chiw maber. KUSO dwani komiti mar od buch Senate mochung' ne thieth otim nonro e od thiedhno. Jagoro mar KUSO Gibore ne owacho wechegi bang' ne timo limbe e od thiedhno. Hii hospitali inatakiwa kufungwa kwa dharura, na wasipofanya hivyo we are mobilizing all the other healthcare workers. Tutaondoa wahudumu wa afya katika hospitali kama KMPDC ile ambayo inahusika kurejesha facility, na pia wale ambao viongozi ambao wanahusika, hata waziri. Hii hospitali isipofungwa, sisi tutaondoa wahudumu wa afya katika hii hospitali. Jatelono ne onyiso luoro mare e wi nok mag jochiw thieth e od thiedhno ka omedo ni od thiedhno ni mana kod clinical officer achiel kende ma osebedo karango jotuo duto. Hali inaitwa level 4. Tunataka kuinvite Senate ikuje hapa iangalie kama hii ni level 4 na kama huduma ambazo zinatakikana kufanyika hapa ziko. Actually this is a level 3. Is even not a level, it should be treated like a level 2. Ne omedo ni od thiedhno onge koda ka yedhe ka jotuo kinde mathoth ichuno mondo mi ong'iew yedhe oko mar osiptalno. Ne omedo ni od thiedhno onge koda ka migepe moko ma ochuno kaka mano mar radiology. Wodi ambaye inatakiwa kuwa separate ya watoto na wamama imewekwa pamoja. Watoto na wamama wanalala pamoja, wanatumia choo kimoja na hata hakina mlango na hata mlango ya bafu haiko. Na hiyo ndio imekuwa sababu na kero kubwa kwa community hii, na wamesema warudishe waweze kukuja hapa. Maji yenyewe ni maji chafu, disturbed water, ile ambayo hata huwezi ona kitu, hata ukidrop hata shilingi hata mawe ndani huwezi iona. Lakini hiyo maji ndio inatumika kupika, ndio inatumika kila sekta. Hata wagonjwa ndio maji wanatumia kumeza dawa. Korka kore, jagoro mar KUSO e bade ma Embu County, Mikai Jacinta Rwamba, ne oywago mana sand kod buon ma ibuono gi godo koda apisas mag county no. Na hii maneno sio mpya, ni maneno yenye tumekuwa sisi tukiongea, tukiambia serikali. Tumekuwa na mikutano tangu 2024, tunajadiliana na serikali sababu ya hii kitu. Sisi tunaambiwa ni siasa tunaleta, tunaambiwa hatujui chenye tunafanya. Sasa wananchi wameona, na kama vile nimekuwa nikisema, I have been saying mara kwa mara, the Department ya Health, their biggest goal inataka wakae vizuri on paper.
looking good on paper, lakini ukikuja kwa ground vitu zinakuwa tofauti. Nekala TV and Brenda Agenyo. Erokamana inya Brenda kuom lipot makamano. Bende gi lipodno ematerowa e yweyo mano mokwongo gi sani. Kata kamano jogo mago mabende chwalo na ote machuok kanyo moting'o Jamta Woda Wasi wacho ni oneno mar ler ka intiere Awasi boda. Erokamana inya Miwani Estate Primary 2011 elites bende wacho ni oneno chenro mano mar ng'ien weche. Omosh mar Gifadha bende wacho ni entiere kodwa achiel kachiel. Idhi nyime chwalo na ote market koda mago abiro yango gi achiel kachiel. Bang' thuolo machuok aduogo kae kod weche mago mamoko. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Machiegni kendo wadhi nyime yudo weche manyien mag ng'end weche. Piny owacho mano ma Migori ne olando thuolo mago mag tije ma bende romo 1,000. Rowere mago ma bende wuok e kaunti no jiw mondo mi oti kod thuolo no mano mar ndikore kendo manyo thuolo maket koda mago. Okongi mar mondo mi gitim mano kaka achiel kuom yorego mago mag duoko chien onge kata tin mago mag tije ma bende rowere osebedo kaywago malich miwuoro e kaunti ma Migori. Oseyangore ni thoth rawere onge koda ka tich e pacho kaeki. Wira ni ok gikawo okang' mar oro oboke mag kuonde mag tiegruok kotone koda ka somo ma bende gin godo mopogore opogore. Ma biro mana bang' thoth rawere sayo piny owacho kaachiel kod tendo counties mago ma pacho kaeki ni onge koda ka thuolo go magoromo ahinya to ne mago mag rawere. Ma chuno kweth bunge la wananchi e kaunti ni Kima Migori ka otelnegi kod Charles Osewe mondo mi koro to kwa rawere gi ahinya to mondo mi gi kwayo magi e kuonde go mag tije mopogore opogore. Vijende osabedo ka ywak ni gionge tije to kel negi tich mondo mi giti. Apply kinge maber ni kare utese ni beyo gidhi e interview to timni interview mondo mi okawi wach mar wuotho ka gi kacha cha ni mar okaw kuomi siling 500 mara kiache yaman ki okaw pesa di ka in ga diera no okaw pesa kuomi to dhi ka police dhi report nyaka gi ng'amo okaw pesa no kuomi mondo mi wacha diera nikech ok wanyal kedo ni ka tich onge twago koko ka tich owuok bende mana koko to gi vijende monindo go tese ute mok dwa golo tese gi mondo dhiyo otere public service board mondo mi okaw gi tich uninde itu une vijende achiel mago koko go nekech inino go tas koro ng'ama dwa biro omi odi kata ng'ama dwa biro omi ot ni bondi golo tese bondi dhi e tich enga kaw jukumu mari kaka ng'ama osomo tero tese ni bondi tere public service board bondo ka jogo odhibitisha ni tese ni beyo omi tich bondi ti. Ndio Okosi Elijah maene jakom bunge la wananchi e kar chung'o bura Masuna East omedo kwayo rawere gi mondo koro tuwuog oko kar rombgi ahinya to kotenore koda ka tije go babende no landi koda ka 10 county ma Migori mondo bi giyud thuolo margi kaka oganda jo Kenya. Ende ne vijende wa ma Migori county daer mar kwayo ni weuru kiko ite jopiny. County government no lando tich en kwayo na makende ni mondo wuog oko udhi u apply kanu timo application dhiuru for interview jok mano bedo shortlisted mondo dhi kuom interview to propaganda mawuok ka ma ieneza gi kijende wa moke town kani ok ber onge pesa ma chairman mar public service board
Engineer David Ochola osekwayo ng'ata madhi interview kendo onge pesa mora mosekao. Daher mar konou ni siling 500 ma awinjo ka uwachono, mano pesa ma advocate certify go documents meke jok mobedo qualified madhi interview. Nigi kara ginotese mabeyo kata ginotese mothedhi. To kopo ni ginotese mabeyo, to in thuolo mar kawo time ni mondo medhi e public service board mondo idhi tim interview. Kopo ni kalo interview, tidhi kawi mondo miti tijno. Ne Kala TV kowuok e kaunti ni Kema Migori, nyinga Gorkolin. Kweth mago mag rowere ma bende owuok oko mar mondo miyo jiwo oganda ondikre kaka jolut ombulu madhi nyime pacho kae mangima. Mago ma bende otisore ni kokadi ne ochopo e kaunti mano ma Kisumu kendo ne gijiwo jogo mapok ondikore kaka jolut ombulu mondo mi ondikre kaka jolut ombulu ne ikruok ne yiero maduong' ma higa mano manyien. Kane gitwak kod jofwamb weche, ne giywak ni nitiere moko kuom josiasa mago ma bende osebedo ka oro jonjore mar mondo mi omuoch tulo e kuondego mago ma bende oganda ndikore kaka jolut ombulu. Bende ne gidhi nyime kwayo ji mondo mi owuog oko kendo gindikre. My name is Ker Victor Omolo. Today we the youths of Kisumu City, we the youths of this great nation, the youths of Kenya, we assemble today in our own means, minus any mobilization from anyone, so that we can come out and register as voters number one. We are also out to sensitize our fellow youths that it is time we hold voters card because our power lies in our numbers. The statistics is proven that we are the majority. The age between 18 to 34 is about 57%. That means we have great influence in the ballots of this country. We have the power to change the leadership and the structures of this country. And we are going to stand in unity. We only encourage our people, our youths outside there, that you come out without any provocation, without any kind of hindrance, that you may pick your voters card, you may have your ID, and you may stand together in unity. Kwa majina naitwa Linda Ogweno, mimi ni mkaaji wa Kisumu County. Nawasikia tuna target vijana sababu tukiangalia zile statistics za IBC inasema vijana ndio wako na kura kidogo. Na tukiangalia unyanyasaji yenye inaendelea tunaona vijana ndio wanaangamizwa. Sana sana hapa Kisumu County ni vijana wanatumiwa wakuwe goons. Tumekataa hayo maneno. Kisumu TV. Nicholas Odhiambo, mimi ni mkaazi wa Kisumu. Tunasema hivi, tumeona magoons wanapangwa hapa Kisumu kwa ajili ya kujaribu kutuvuruga, kwa ajili ya kutunyamaza. Sisi kama vijana wa Kisumu, sisi kama Gen Zs wa Kisumu, tumesema tutasimama kabambe. Sisi tumesema kwamba maendeleo na nguvu yote ni ya wananchi. Chapter 1 of the Constitution inatupatia nguvu ya kubadilisha hii nchi. Na tunasema hivi, tuko kadi, tunachukua kadi na tunasema Anaconda must go. Warango weche mago mamoko kama wayudo kanyo ne johala mago mabende timo ohandre chebo mano mabusia nitire kod luoro matamre kod nono kaluore kod ndicho kaachiel kod lala mabende ne ondhi godo achiel kuomgi Ahmed Ibrahim Ali dweche 3 mago mabende okalo kagikoni lal kode kata chal kagima no lal kode kod jok moko mabende gilieko ni nyalo bedo apisaza mago mag obila. Wacho ni lal maket kodamane ulal kode kindego mabende ne odhi e boma mano Nairobi kocha. Gikwayo obila mondo mi otim nonro mano mar ndhiyo jogo ma itudo kod ndicho kaachiel kod lal makamano. Kitendo kwanza ilitendeka mnamo tarehe 25 Januari hapa Korinda, mahali ya prison. Askari ndio walimchukua kutoka Baska, alikuwa ametembea na pesa kiasi ya milioni 17 ya Kenya, lakini kwa Kongo ni $130,000. Sasa alikuwa ameshikwa hapa Korinda kwa prison na ni askari wenye wanajulikana kwa makondakta na madriver wa Baska. Sasa hiyo ripoti tulipeana, mpaka wa leo hatujapata usaidizi wowote. Tuko na uhakika ako kwa mkono wa serikali, lakini hatujapata pepote chenye yeye ako. Sasa tunaomba serikali kutoka president mpaka kwa Minister Murkomen na idara husika akina DCI
Tafadhali sana tunaomba hiyo pesa imekatiza kazi hapa, mtusaidie. Tunauliza kama huyo kijana ako ama kama alishikwa, si haki tendeke, aletwe kotini ama pesa ya wageni wetu irudishwe, kwa ajili hata sisi biashara yetu imerudi chini. Sasa hii Wakongo hawezi kununua samaki kwa ajili pesa yao ilipotea. Hata samaki unaona nyuma hapa ni samaki, hapa hizo kwa vibanda ni samaki, hizi ni samaki zote. Sasa hao Wakongo ndio walikuwa wanunua samaki yetu, pesa yao ilipotea, sasa kuna vile wanaweza nunua samaki. Tunaomba biashara yetu imerudi chini, tupate pesa ya wageni wetu. Kwa ajili hiyo pesa ndio tukipata, yani wakinunua samaki ndio hata sisi tunapata vile tunakula. Naomba serikali ya Kenya, serikali tuonee huruma, utusaidie katika hii soko. Tuonee ujaziri wako kama mzazi we pia, ili uweze kututafutia huyu kijana wetu, tukaweze kumpata na pesa, tufanye kazi vile tulikuwa tunafanya. Tutaenda wapi? Serikali ya Kenya tutaenda wapi sisi wa Kenya? Tutakuwaje Wakongo wakitoroka soko warudi makwao, na hao ndio tegemeo letu na watoto wetu na nyumba zetu. Mimi nafanya biashara ya samaki. Sasa tunatoka Kongo tunakuja na pesa. Pesa ya Kongo haifanye kazi hapa. Tunatoa pesa ya Kongo, tunachange kwa dola, tunaleta hii dola tunampea dokta. Sasa toka mwezi wa kwanza tulimpea dokta pesa yetu, abadilisha atupee pesa ya Kenya. Hadi saa hii atujue pesa yetu iko wapi. Eti walishika mwenye alibeba pesa. Ndio tunakaa hapa mwezi 3 hii, atupate hata usaidizi wote. Wado kanyoni obila magoma bende woke county ma Nairobi oyango nigi semako kweth jonjore magoma bende romo praboro koda ng'wena ma osebedo kamayo Uganda kwe. Kuom gi oting'o jonjore 40 koda boro ma itudo kod kwa piko kaachiel kod magina magoma bande ya obila yango ni pedha magitimono bende ne gimako pikipiki kata magoma bende romo 124 ma bende osebed ka itiyo godo e rocho ngima Uganda jo Kenya. Nairobi goons, and we have arrested them. So to give you the number, we have arrested members of several criminal gangs, and we have arrested 84. Those goons, we have different types of goons or gangs. I don't know what you call them, but 48 are motorcycle gangs, and 11 are for Mashamba. You can see even bows and arrows. We have recovered. This is for Mashamba, Shamba goons. We arrested them in Kayole and Ruai, those areas. So these are also for Mashamba goons. So this list is becoming a professional. You go in a mingi goons. That month we were able to seize 124 motorcycles, but 48 are involved in criminal activities. The others are just violations, traffic violations. Gikanyo bende madikela giko marmi weche manyien magomaga ng'end weche. Urite masani nyinga Nelly Achieng' ndine jaloko mara Bella Achieng'. Ineno Color TV. Color TV machiegni